Maromo osiptende 30 e kaunti ma Migori mane oger e thuolo mar higni 10 mosekalo pok ochako tich nyaka ne gergi ka oganda kwayo piny owacho mar kauntino mondo mi oyaw osiptendego. Ng'ikruok dibed kanye makoro momono osiptendego chako tich? Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Piny owacho mar kaunti ma Migori e kinde mar higni maloyo 10 osebedo ka oketo maino e chopo lek mane oganda duto e kaunti ma Migori oyudo yot e yudo thieth makare ma bende dho ngere dendo kaka Universal Health Coverage. Bedo kod osiptende ma oromo en achiel kuom gigo madwarore mondo oganda koro obed kod yot yudo thieth e bwo chik matayo chenrono ma ong'e ka Universal Health Coverage. Nyaka sani maromo osiptende 226 ma oting'o mago mag ji giwegi, mago mag piny owacho kod mago matayo kod kanisni ema yudore e kaunti ma Migori kendo chiwo thieth ne oganda malowo milion 1 e kaunti ni. E kinde mar higni 10 mokalo, piny owacho mar kaunti ma Migori osegero osiptende mathoth mar bero wechego mag thieth. Ne wayango ni osiptende manyien maromo 30 mane oger e kinde mar higni 10 mokalo nyaka sani pok oyaw mondo gikony oganda. Program wan gi osiptende 30 mwabiro yawo. To wabiro yawo gi in phases kwaseyudo ka wan gi jotich moromo ma koro service watero nu piny kumoyawe no. To kwayawogi to thieth dhi bede thieth malong'o, ok en thieth ma wadawalogo. Mana kaka ineno watiye iye ka ni e kaka wada yawo ma mondo tich odhi maber. Osiptal kata dispensary mar Oore e sub-county ma Suna West en achiel kuom osiptende mapok oyaw kata bed ni gedo margi to ne orumo higni mathoth mokalo. Jodak gwenge mag Oore wacho ni gisito kuom higni mathoth mondo osiptal ma Oore ochak tich mondo gibed kod yot e thieth. Kata kamano, mae koro pok otimore. Osiptandni ok ang'eyo ni sama ne Mheshimiwa Obado chake, ok ang'eyo ni Satan mane mane nitie. Nitiere promises mang'eny sani e osiptandno ma kata nyaka gi sani osekawo kendo pesa mar county mano onego bed ni konyo weche mamoko to nyocha osedhi mokuny cho kanyo motim mochako wir nyaka rangi. Osiptandno pok ochako, pod otamore tich. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migoji Julius Awuor Nyerere wacho ni giketo okenge makare mar neno ni osiptende mapok ochako tich oyaw machiegni. Nitie igo ikete e budget. Ok wanyal yawo osiptal watero yath Panadol matin to onge ng'ama thiedho. Ok gin nas achiel ok nyal tiyo e osiptal. Nikech kikawo ni ikawo jathieth achiel, en emo prescribe, en emo teri e lab, en emo chako miyi yath, ok nyal timore. Nikech manifesto mar gavana nidwaro ni mondo yath thieth mwamiyo ji obed e okang' mamalo. Nyerere wacho ni ok gidwar yawo osiptende kapok gibedo kod jotich moromo kaachiel kod gige thieth madwarore. Sama wayawe no nyaka water yath kanyo, sama wayawe no jotich nyaka bed kanyo, sama wayawe no nyaka bed ng'ama rito kanyo, security kanyo. To moko unyalo neno ni building nitie, to building okete to pi pok obedo. Koro nitie budget wadhi ni ma osebedo gi meet conditions te ma oromo ayawa. Ok inyal bedo ni ithietho kama pi onge, nyaka wabed gi water tanks. Ok inyal bedo kama ithiethe kama choo onge. Nok mar jochiw thieth kod kuonde thieth, onge mar omenda ma oromo ne migawo mar thieth gin moko kuom gigo mosethiro chenro mar piny owacho ma Kenya mar neno ni oganda duto oyudo thieth makare. Lipod yango ni nitiere kata kuonde thieth mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima ma bende kopo nitiere kod midhiero mar yudo pi maler e kinde duto kaachiel kod kata sitima. George Juma, Ramogi TV, Migori.